kwa Ramogi ni rio maber machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Ji aboro wito ngimagi kama moko yudo hinyruok e masira ma koch mar apaya bang' nyamburko matin tuomore gi trela yo Ngata e apaya maduong' kowuok Nakuru kochomo Eldoret okinyi ma kawuono. Kaluwore gi joneno, derep nyamburko no mane ochomo Kisii ne temo panjo ne lori mane oyiegi e bng' apaya. Apisa mag obila pod dhi nyime gi manyo derep mag lori kod trela mane oringo molal bang' masirano. E joma nowito ngimagi oting'o nyithindo 2 ma johigni 6 kod jahiga 1.5 ka ringre jogo mane owito ngimagi osetere kar kano ringre jomotho ma Nakuru Annex, to joma ne oyudo hinyruok bende ithiedho osiptal maduong' ma Nakuru. Watu wamepoteza maisha. Ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, lakini so far watu 8 wale waliokuwa ndani wote wameaka, watu 6 watu wazima na watu 2 ni watoto, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH, na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka. So far hatujapata dereva wa trailer na dereva wa lori na hatujui hali yao ilivyo. Nafikiria tutafuatilia tujue vile wanavyoendelea. Tunaona madereva wote kwenye mkiendeza gari tafadhali mteremko ni kali, mjaribu kusika gari zikuwe break up ili muweze kuchunga maisha ya binadamu. Kama sasa hivi tumepoteza wapendo wengi sana, tukiwa na msangao tumeshinda chochote la kusema. Na hii ni msimu wa mvua, manake miguu hata kama iko ni mpya inaweza kuteresha. Ji ang'wen mawuok e ot achiel bende nowito ngimagi okinyi ma kawuono tok losienyore e odgi e gweng' ma Tororkiat, Oldonyo Ngiro saa 9 ma kogwen bang' koth mapek chwe otieno manyoro e alwora ma Narok South. Obila kaachiel gi jokedo gi masiche kod jodak noyudo ringre Robert Keter, min ode Faith Keter, wuode Brian Kibeto ma jahigni 5 kod nyargi Cherotich Keter ma jahigni 3 kendo tergi e od kano ringre jok motho. E sechego aora mar Wasojiro kod mano ma Olashapani opong' mokalo, wach makelo chandruok mar pong' mar pi oula. Jalup jatend County Commissioner ma Narok South Felix Kisalu otimo mos ne familia no kendo kwayo jodak makono mondo obed akicha kaluwore gi koth mamedore kaachiel gi lowo mamedo sienyore e kindeni. Jowuoth bora omoke apaya maduong' ma Garissa kochomo Mwingi e gwenge Matula bang' bas mane rikogi idho pi ywero kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe chakre odiechieng' manyoro. Basno ne riko wuok e kaunti ma Wajir kendo oula mapek ne oyude apaya no kendo ywere. Kata kamano nyaka sechegi jowuoth duto manoidho basno oseresi ka jowuoth ma mine, nyithindo kod jogo matuo ema nomi thuolo mokwongo kani reso oganda. Chenro mar reso jowuoth mamoko ne okwamo ulano ne pod dhi mbele kaluwore ni ulano nobaro nyaka apaya e olalo malworano. Kwa vile imekula kila wakati mvua ikinyesha, shida ni hii. Garissa saa hii hata hora tunategemea hii barabara, na kutegemea sasa imekatika kabisa. Hapa na pale ingine inaitwa Tura. Imetoka saidi ya Gariseni kufika Aro nikakuta barabara imekatika. Tuko na hasara kubwa juu, hatuna mbele wala nyuma. Hakuna kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Nimetoka Gariseni na niko na mzigo ya kwenda Kampala ambayo ni melon. Melon inaharibika kwa haraka sana. Hapa barabara naona imekatika na sijui usaidizi tutapata wapi. Yesterday at around 11:30 hours, a bus belonging to Uma company that was plying between Wajir and Nairobi left Garissa at night, but unfortunately reaching at this place of Varer, they found a flooded section of the road that has been previously washed off by floods. So the bus, as you can see, was washed off by the front. It had 51 passengers. All of them have been rescued as for now. We have Red Cross with us.
E weche mamoko en ni maloyo ji 300 odong' maonge kuonde jot e kar dak Mambega e ward ma Kobura mayudore e sub-county ma Nyando bang' oula muomo kendo rocho ngimagi ka thothgi koro seyo piny owacho kuom buono kwayogi e kinde ka kinde ma koth chwe. Jopinygo nowuok oko kendo bago ng'anyo ka giseyo piny owacho kaluwore gi midhiero mag oula ma kinde ka kinde alworano. Ka e kindeno to koro gidong' maonge kuonde jot. Bende giseyo jotend siasa ma alworano ka giwacho ni jotelogo ong'eyo midhiero ma gikale kinde ka kinde, mak mana ni gilal e chuny boma ma ok gichwal dwaro magi. Giywak ne piny owacho mondo ochwal negi kony mapiyo kaluwore ni nyaka sani gionge udi, ndara kaachiel gi gik mamoko mochuno. Ulasnwa kaonge tubro ng'iso next step wabro tij mutie ni county kai wan kod lit kendo ndara rach an ja biashara agora piny ka gigiga pile mawaro kod pesa asedwaro pesa mar ohala kuom bilo tuona mara mathin mayudo pukore ndara ka pile koro wan wawacho ni bil kok nyamiwa stand mar losonwa ndara kod aoro yweronwa. En adieri makende ni Mbega ka ema kata osuptal ma ji nyalo thiedhore maber onge. En adieri makende kabisa ni Mbega ka ema ok nyal pure mchele maber kendo combine harvest ok nyal harvest mchele nikech pi opong'o puothe kaka jopiny yud mchele ma gisepuro onge. Koro nyalo kwayo county government lojo Mbega kaka youth leader Kisumu County di mondo konjo Mbega mondo jombego nwang' chiemo, mondo jombego nwang' ndara, mondo jombego nwang' pi ma mondo jombego tigo. Gibigi konywa nikech wahinyore kae. Mae dalana gima nyalo timo ka onge pi odonje ot, adhi manye ndara en pi, kaduogo to chieme pi, atede pi, aninde pi, gimoro amora time pi. President marwa William Samoei Ruto kama initie iwuok oko ni ganwa goni ombulu kaka wajo pikipiki ni wacho ni dhi konyowa kaka jo pikipiki. Migawo mar arita e pacho ka oseyo mokalo laktache mang'anyo kuom rem chiwo luor ne duond doho kendo golo chik ne apisa mag arita mondo oket okenge mag neno ni laktache mang'anyo ok orocho chenro mag thieth e od thieth moro amora kata bwogo laktache ma ok oriwore kodgi e ng'anyo. Kokalo oboke mochwoyo kogno gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni ok gidhi yie mondo laktache obag ng'anyo ma ok oluwore gi chik. Migawono okoni laktache mang'anyo bwogo ngima jowetegi madhi nyime gi chiwo thieth kowacho ni ng'anyo mar laktachego ok oluwore gi chik ma pacho ka. Kindiki nokoni ok gibi yie mondo laktache mang'anyo roch chenro mag thieth e od thieth moro amora. Kuom mano ogolo chik ne apisa mag arita mondo mi oket okenge mag neno ni laktachego ok orocho arita e yo moro amora. Riwruok makedo ne ratich jopuonj KUPPET dwa ni od bura mamalo mondo oket omenda moromo ne duol ma ochung'ne ndiko jopuonj e TSC mar medo lemo jopuonj. KUPPET ywak ni chenro mar medo jopuonj lemo e pacho ka ok osebedo kadhi makare kaluwore ni nok mar omenda ma od bura osebedo ka keto thenge ne duol ma TSC mondo mi omed godo jopuonj lemo. Jakeno mar KUPPET e bade ma kaunti ma Makueni Cosmas Muteti sani koro wacho ni nitiere jokanyo magi moko mosekwame rang'iny achiel ma gintiere kuom malo higni 10 kapok omedgi lemo. Jokanyo mag KUPPET go eko mawuok e kauntis mopogore mane lose ka chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay oseyo jo od bura magi kuom walo thenge omenda mathoth ne chenro mamoko ka mago mag jopuonj to giweyo. Government would allocate more funds to this so that we can see teachers who have been stagnated in various job groups for more than even 10 years. They could be moving upward in the profession and they move to the next grade. So we actually want to request the government through our MPs so that they can add more resources to TSC. And also teachers are also surprised because when these promotions were out, it was not clear who had been promoted because the teachers who were promoted were not actually advertised on with their names, the schools where they come from. Right now, 18 billion was allocated for foreign trips. If 8 billion was allocated for teachers' promotion, we would have our teachers happy. So let our MPs do their part of the game of legislating and ensuring that they appropriate enough money for promotion of teachers. I'll appreciate that teachers should now school their MPs
so that when this bill comes to what is called public participation and it's taken later to Parliament, the MPs know actually what they are voting for. But if there's anything that will go against the teaching fraternity or the welfare of the teachers, we will not support it in any way. Jopur mag niang' okwedo chenro mar duoko piny nengo mar niang' kowuok e Sh5,900 nyaka Sh5,100 e tan. Jopurgo kod yoreg niang' bende okwedo okang' mar sirkal mar kelo sukari mawuok e pinje maoko. E bwo dwe achiel mokalo, duolno noduoko nengo niang' piny chakre Sh6,50 nyaka Sh5,100 e tan. Jakom mar duol mar joma rego niang' mar Nzoia, Alfred Hangati, owacho ni chenro no biro kelo pek mar yawo kembe mag niang' e Thurka. Hangati bende nosiemo joma kelo sukari mawuok e pinje maoko kowacho ni gimiyo nengo mar sukari mirego e pacho ka dok piny. Na maoni ya Wakenya ama wakulima kutoka Nandi ilitokea na wakatoa recommendation yao, lakini cartels wametake over na kuamua ya kwamba wanataka kuenda their own way. Sisi kama Masob tuko na msimamo wetu, tutapaki na Butali shuka na West Kenya shuka. 2 millers wako free kufanya kazi na wakulima wote. Tunakataa mambo ya zoning. Kama kuna vile sobriety inataka letwa katika sugar industry, tujadiliane na tuongee namna vile tutaleta sobriety katika sugar industry. Lakini maneno ya zoning, entirely zoning, hiyo tunakataa kama wakulima. If we are using the Nandi, Kericho and Uasin Gishu zone, we only have 2 millers in Kericho. The following question is, the answer to that question is the millers in Kericho. So we are asking, the farmers are asking, how reasonable is it for a farmer in Tindred constituency to bypass Chemelil sugar mill, to bypass Muhoroni sugar company that mills, that is actually within the growers' catchment area, all the way to Kericho County. That is 20 kilometers, and you have to bypass that to go a whole 200 kilometers to be able to get to Kericho. Aya, machiegni e weche mag tuke. Koth mapek mamedo chwe e boma ma Nairobi okomono jotugo mag golf nyiso lony margi e tuke manyobedo Karen Golf Club. Jotugo go eko manyo gin mago marowere nyokelo kanyakla jotugo manie bwo higni 9 nyaka 10. Kae giko mar tugo makamano jotugo adek nyoriwo namba ka gin Ashley Gachora, Zion Akadho to gi Aria Dhodha kanye gitieko maromre gi point 43. Maeri nyo ochuno mondo mi gidogi e tielo machielo mar tugono mar manyo jaloch. James Chirichir mawuok Eldoret Sports Club nyobedo jaloch e tuke mag golf e division mokwongo mag NCBA Golf Series. Kara kamano nyoyudo piem mager kowuok kuom jotugo mamoko mag club no. Miriam Wanjiku korka kore nyoloyo korka Wakeini gi point 36 ka Grace Mary Karira nyoyudo thuolo mar 2 e tukego. E division mar 2 Chepto Yohana noyudo loch korka jok machuo gi point 36 eka Satwinda Sago noyudo loch korka jok manyiri. Tukego ne gin mag tielo mar 3 ma bende nokelo kanyakla timbe mathoth mawuok e alworano. Ramogi yena monda tieke gi kanyo wadicha inyodwa mar kawo weche manyien koromo saa 1 ibro kelni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore gie thuolo ni yena monda goni oriti nyinga Milton Ochieng' Awuor bed godhiambo mokwe.
April school holiday, make the little one's school break fun-filled in Mombasa.